promotion ne jogo eko mauso gi e pachoka. Beren ka jalonyo weche mag uchumi, an adwa ni wang'ie kata mana e angola ma tofauti. Daktari osenyisowa kaka samoro ber rach mabedo nyalo kelo. Nikech wang'eyo ni kembe mopogore opogore, kwang'eyo gwenge magwa mag Nyanza, kembe mag sukari, ogisebedo ka gitimo makare. Ahinya ahinya kotenre kod ohala. Jopur osebedo ka ywak matamre gi nono, kaluwore kod gope. Kembe giwegi gintiere gi gope mag jopur bende gintiere godo. Sani dongero noruchne gi siling bilion 117. Dipar ne dwaro mar keto kembe mag sirikal kana mana bade migepe nyalo kelo kana mana resruok ne oganda. Nikech aneno moko kuom oganda bende samoro wacho ni tije samoro kikoket gi lwet joket mwandu gibiro bedo ka gindiko jogegi opogore gi jok mantiere alwora kuonde ma kembe gintie. Okay, kamano Sharon. King'iyo kaka kes ma kembe mag sukari gi gima nyaka openjere is the real fundamentals. Gine business mitimo en ang'o momiyo sukari ma produce locally cost mare ok wanyal match gi ma oko. Okay, man is the real problem. Where the problem is, Kachini okay ka sani no wacho ga ne economy maro en market driven, market forces. Ing'eyo demand and supply. To yudo ni ntiere jo magolo sukari oko at a cheaper cost than mabedo produced locally. Koro I think man is one of the key aspects manyaka better addressed. Wang'eyo ni enang'o monego timo mondo obed competitive. Yeah. Koro sukari mawuok e pinje moko bende samoro ka biro e pachoka ineno ka nengo gi samoro gonyore malo kata mana mi ilose pachoka. Mane ma wacho ni en ang'o mag jogo timo ma ginyalo produce at a lower cost than us. Yeah. Koro yen kwa se address that fact wang'eyo ni okay. What is the kind of technology what you go? What the kind of scale? What are we doing it in the right scale? Madware. Kose watimo in small bits mabedo an economical. Koro magi the real factors manyaka wang'e kata kapok wacho ni ng'ano ma in charge. Kijindi kata kiwacho ni ok ka bende onge clarity. Wacho ni wado keto gi under private to wacho ni gina gilis kambe gi. Koro you don't know how assets gi gibedo utilize nadi. Gidhi to get the same existing assets gi. Yeah. To are they able to assets montiere say kaka factories montiere go. Are they able to produce at the right a competitive price? Monyalo compete gi gine maoko skari maoko. Koro unless ko address problem no bwang'endi enang'o mondo dwaro mondo watim mondo wa produce at a competitive price. Tingene agriculture generally king'iyo economics agriculture generally worldwide and get a lot of fluctuations, and that's why you look at most places the government get subsidies either in terms of gijalo subsidize the inputs or gijalo the cost of production. Yeah, some could be maybe the farmer ma produce ka sirkal ma penyno okonyogi in a way mondo gi make the cost go bed low. To be man is one of the most fundamental things man ko address kata kapok wacho ni give under government or give under private. Wang'eyo what is the underlying problem that make sukari ma produce locally bedo expensive moingo maoko. Underlying problem le